Kaunti ma Migori kama jomong'ol mawuok e kaunti ma Migori ywago nok mag skunde mag ji mong'ol magikonyo osekelonegi pek e yudo somo kaka jomamoko. Kagiloso nyasi mar ringo higni 20 mar riwruok margi, gidwaro bende mondo piny owacho mar kaunti ma Migori olos chik madewo ji mong'ol kagikoni kata kit udi ma igero kod piny owacho ok osebedo kadewo ngimagi. George Juma miyo waler. E kinde romono mar ng'iyo okang' ma piny owacho koro osegoyo, eneni ratrogo mag jogo modak kod ng'ol koro chopi e pacho kae. Romani otele kod director bad migawono mar piny owacho ma ochune jogo modak kod ng'ol ma ong'ere kaka National Council for People with Disability Rose Ayuke. Jogo modak kod ng'ol e kaunti ma Migori wacho ni piny owacho setemo e chopo dwaro margi. Kata kamano, pod nitie midhiero mathoth ma pod gikaloe. Jogi ma odak kod ng'ol wach ni pod gintie kod rem mathoth to ahinya yorego mag somo mag jogo eko ma odak kod ng'ol. Ng'eny skunde iyudo koger gorofa, sana high school iyudo koger gorofa, to gorofa go ng'ama nigi wheelchair ok nyal idho gorofa nikech ramps onge. Ng'ama nitiere gi kata mana crutches ok nyal idho gorofa mayot. Last month, October, we mapped people with albinism, PWAs. We put them in the system, and now they can access sunscreen lotions, lip balm, the hats, and the long-sleeved shirts. They're given freely in the hospital through National Council. Giwane skunde mag jogo modak kod ng'ol pod tin e kaunti ma Migori, kendo ber ka piny owacho koro keto maino ni kuondego mag somo ma oting'o jogo mantie kod ng'ol mar obwongo koro bedo e kaunti ma Migori. Ng'ol mantiere kaka ng'ol mag tuo mag ndulume, tuo mar palsy, autism, iyudo ka Migori County te pod onge skunde manigi jopuonj manyalo puonjo nyithindogo. Koro mano chuno ni nyithindo ilago gin gibeda beda dala ka jomoko to dhi sikul. We lack assistive devices, whether it is in computer, read. That means information is not still reaching the persons with disability. Director mar Geno Epilepsy Center Valente Dhiambo babendo dako tuo mar ndulume men achiel kuom ng'ol wach ni moko kuom nyithindo ma odak kod ng'ol pod kalia kweda kati kuondego mag somo. Kweda pod nitie kata watemo matek mondo mi akweda odog piny nikech wapuonjo ji. Iyudo ka kata mana i Migori ka nitie skunde moko ma waseyudo report. Iyudo ka nyathi manigi tuo kata mar ndulume, nyathi manigi autism kodhi e skul to iyudo ka jopuonj ok understand. Director mar bad migawono mar piny owacho mochune jogo modak kod ng'ol, the National Council for People with Disability e bad ma Migori Rose Ayuke wach ni piny owacho setemo neo ni jogo modak kod ng'ol oyudo somo makare. Kata kamano pod nitie midhiero matin ma pod gikaloe. Most of our institutions for special needs are very friendly. If you go to Komotobo in Kuria West, they are very friendly for the deaf children. If you go to Intimaru School for the Deaf, it is accessible. We have a new school for mental children in Migori Primary. It is accessible. Ayuke wacho ni piny owacho bende osebedo kata ka koro chiwo omenda mar somo kata basari ne nyithindogo ma odak kod ng'ol. As a council, we offer scholarships to disabled students in special schools from primary school, boarding school to high school, to college and university. Council offer full support in the area of education. Komachielo jogo modak kod ng'ol e kaunti ma Migori bende dwaro mondo koro piny owacho mar kaunti ma Migori oket chik mar jogo eko modak kod ng'ol. Jalup jakom rogno mar jogo modak kod ng'ol e kaunti ma Migori Simon Mino wane gi sito kuom higni mathoth mondo koro piny owacho mar kaunti bed kod chik mar jogo modak kod ng'ol. Kata kamano mae koro pok otimore. For this reason, the county government, through the county assembly, had already passed the county disability bill. To date, it has not been put in place to work. George Juma, Ramogi TV, Migori.